wakonuru jo Kenya dier. An ji mang'eny mapinga kawacho ne ang'o miyo seche moko atamora wach sirikand Ruto to the part mag jo baba kech na ja baba support for example kinde moko nyocha wan gi Babu Owino in Central ma winjo gik mane Babu wacho jogi umowa onge project mag William Ruto mokonyo japiny. Anyalo chako nyisi affordable houses ing'ado wa pesa ikawo lop japiny imiyo investor gero gi pesa ne tichaki uso ne jopiny to joma ng'iewo utego kata kigo sim kata kimanyo kech aneno ka wakili wuoye internet wan owuoye fact mar jopiny wan warado gi jopiny en osomo gik ma William Ruto kete e media e wall emosomo ka ana wacho gima japiny nyisa taneno king'i affordable houses joma osebedo gi utego 80% gin joma nigi pesa kaka wakili to gi MPs loto lopu mano ket kata ne mar sikul to gere ot to chako usi winjo without title deed. Number 2 king'iyo education sector mane kama jadhier bedo ng'ato iwuok e grass loop tidhi malo education angalia education sector kawuono janyuol mok nyal tero nyathi kata e technical college manyocha Uhuru wuok koseloso to William Ruto nowacho no biro konyo education sector jopiny no chandore ma onwago warambe mwaole ground wakili to ne somo gigo ne ji machalo kama Ojon University osomo ka but an kaka na nene kata in gweng'wa ng'eni ng'eyo nitie nyithindo monindo dala ok nyal dhi e university ka onge 1,100 kawuono kiduogo e loan ne giwacho ne gibiro miyo jopiny loan jopiny no mi loan mar 100,000 2,000 to ng'ama no chuba ni ng'i Raila mane pingo wach loan yema kawuono kaso jopiny ne dukuru pesa nyiso ne Kenya ka wagika moro ma ng'ato ka ng'ato ng'iyo mana mare aya kwa duoko koro ko wuok e wach mar awinjo ko wacho ni mondo ji o register kama William Ruto sekete wa chuno ne nyaka wa register chuno wa ok ne karo dwachwa chuno ne kech waonge go ne joma ng'eny chulo ne joma ng'eny biro chulo mang'eny nyiso ni ka in go sirikande ni ilowni ka wiyo chimo piny iteng'o fukeni igolo an misie kawuono ka ng'isi pesa ma sirikal ng'ado kuoma kawuono mok nyal konya ng'eny kwa tik wadhi agriculture sirikal mar William Ruto nowacho ni agriculture sector odhi miyo ji mbolea pesa matin mbolea mane jopiny okawo mane nyalo konyogi nokik gi low okik gi low japiny machandore cha imayo siling 3,500 tiuso ne low so adwa na nyis wakili ne ko ng'ama ber modwa no konyo owuoye terms mar jopiny jaluo mani Kisumu cha ukuyu mani Murang'a cha ng'ama ni coast cha owinjo nade life masani ing'eni kamano ang'eni koro wala watango warang chal mar piny Kenya ibende kama uchumi mar Kenya bende ochomo owacho gik mangima ahinya weche mag uchumi kama gintiere karka wakili ang'e duoko kama intie ka warango chal mar piny Kenya kama adong' gi thuolo ma dakika 5 kende to watieko twak kamano so kiyiena ing'eni difference wa ang'ena be ase video siasa difference wa